Erokamano biko wadhi nyime kama tend riwruog Lakteche pacho kamano KMPDU koro chopo winjruok kod kaunti ma Kiambu kod riwruog governors mar chungo ng'anyo ma osebedo kadhi nyime kuom dweche 5 ka koro Finyakidi lero gichiwo kokgi e winjruogno mabiro neno ni Lakteche ochulo osara kendo ochwal ngas mar tich kaka gisebedo ka giywak. Dweche 5 tok ng'anyo mar Lakteche e kaunti ma Kiambu giko winjruok obedo. Matok romo mar riwruog governors COG obago kod tend kaunti ma Kiambu kachiel kod tend riwruog Lakteche KMPDU. Ng'anyo ma kamano osebedo kathiro chenro mag thieth e kaunti ma Kiambu, gino mosekelo pek ahinya ne jodak e kaunti no. Kaluwore gi ote mar riwruog governors, Lakteche 272 kuom 370 ne onge ng'anyo ma kamano, ranyisi ni Lakteche 98 kende emane ng'anyo. It is noted that 272 doctors out of 370 were not on strike in Kiambu. In this regard, it has made considerable progress in addressing the union concerns by engaging an extra 90 doctors and 200 nurses during the period of strike. Winjruok mochope en ni koro kaunti ma Kiambu ochul Lakteche osara madwe achiel e kinde ma gidok tich kachiel kod osara madwe mar 10. Kata kamano, osara madwe 3 modong' ibiro chulgi e hiko omenda mabiro ma higa 2026-2027. The county government of Kiambu will pay 1 month's salary to the striking workers immediately upon them resuming duty, together with the October salary. The pending 3 months' salaries will be paid in the next financial year, that is 2026-2027. Kaluwore gi riwruog governors, onge kweda mora mora mibiro ketni Lakteche ma osebedo ka ng'anyo ka gijiwo twak makari e kind tend kaunti ma Kiambu kod Lakteche mani mano e ka chenro mag thieth nyalo dok e wang'e e kaunti no. Call upon the county government and the union to embrace dialogue to ensure that the contentious issues are resolved at the soonest time possible, so that the service delivery in the health sector is uninterrupted. We appeal to the doctors to always remember their highest call, which is to protect and to preserve life. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruog Lakteche pacho ka Davji Atela, gin gi geno ni winjruok ma gichwo e kogno biro nyago lemo kendo jiwo Lakteche mondo donje tich chakre wuok tich juma mabiro. I want to say that the strike that began on 26th of May 2025, that has now gone for over 150 days, is hereby called off. And given the nature of the longevity of the strike, I am so certain that not all doctors are within the locality. And therefore, we are asking the doctors that, given that it is weekend, they start traveling back and be resuming their jobs on Monday next week. Governor ma Kiambu Kimani wa Matangi korka kore owito oko lipode ni nitie nyithindo mosewito ngimagi kotenore kod rochruok e chenro mag thieth e kaunti no. There were stories about 136 babies dying, which is a fake. Kiambu County, as I've said before, is one of the counties that was cited at the United Nations General Assembly as the county in which one of our hospitals has moved beyond what was expected of any developing nations. That for 8 continuous months there was not a single death of any child in our hospital. That's the record. It is important for politics to stay out from the health sector. This is something that every single one of us are in agreement. All the governors are in agreement. We need to ensure that politics stay out of our hospital wards, politics stay out of our operating theaters, politics stay out of anything that is talking about the lives of Kenyans. Finyakidi, Ramogi TV.